Machiegni nyakoromo gi saa 7 mar odiechieng' mar hera tarik 14 dwe mar 2 higa mar 2026. Be iseyudo maua kata iseneno jabathi komosi okinyi ma kawuono? Machiegni weche manyien chenro ma migago nyinga Ochieng' Emmanuel bed koda chakruok nyaka gigo. Ka wachako en ni jatend piny Kenya William Ruto kwayo pinje mag Afrika mondo ket mwandu kendo ger kembe maloso mwandu mag thieth mondo mi osir weche mag dongruok mosebedo kanene loso yedhe mag komo nyuol kaachiel kod yedhe masiro mine ma konyore. Kolose kinde romo ma 39 mar African Union e piny Ethiopia, romo ma bende noywayo jotend pinje mopogore opogore. Romo moyo jatend Ruto yango ni piny Kenya biro dongo sekta mar thieth mar kedo kod midhiero mosebedo kaneno ahinya to kaka inyalo duok chien weche machal kamagi. Magi weche maomiyo pek. To translate these priorities into coordinated action, I therefore propose that the Africa Union convene an extraordinary meeting on local manufacturing this year. Jatend piny William Ruto kwayo pinje mag Afrika mondo ket mwandu kendo ger kembe kaka yor medo thuolo mag tije. Lakteche kaunti ma Nairobi biro dhi nyime gi ng'anyo margi ka gikwedo tend kaunti kuom rem luongogi e twak. Tend kaunti ma Mandera ochako chenro mar keyo chiemb kony ne ji moa 40,000 ma oro osebembo e kaunti no. Machiegni odonjo weche mag thieth, jatend piny okwayo pinje mag Afrika oket mwandu kendo ger kembe maloso mwandu mag thieth osir dongruok mosebedo kanene loso yedhe mag komo nyuol kaachiel kod yedhe masiro mine ma konyore. Koloso e kinde romo ma 39 mar African Union e pinje Ethiopia, romo ywayo jotend pinje mopogore opogore, Ruto yango ne piny Kenya biro dongo sekta mar thieth mar kedo kod midhiero mosebedo kaneno ahinya to kaka inyalo duok chien kwan mag mine ma wito ngimagi ka gikonyore. Omedo jo pinje mag Afrika mondo riwre lwedo mar keto winjruok ma timo ohala e kindgi. Continental financial institutions, including the Africa Development Bank and Afrexim Bank, should continue converting commitments into practical, bankable projects for manufacturers. The Africa Continental Free Trade Area must be powered by African production. Without strong local manufacturing, it risks becoming a channel for imports rather than a driver of African industry. To translate these priorities into coordinated action, I therefore propose that the Africa Union convene an extraordinary meeting on local manufacturing this year. Africa has the world's youngest workforce and a single market of 1.4 billion people under the Africa Continental Free Trade Area. We have launched the Africa Pooled Procurement Mechanism through Africa CDC to address market fragmentation and aggregate demand across countries. Ntiere weche mag thieth, jochiw thieth mantiere bwo piny owacho kaunti ma Nairobi oyango ni ng'anyo margi biro dhi nyime, ng'anyo masana donjo odiechienge ma 29 ka giseyo piny owacho mar kaunti ma Nairobi ni ok osebedo ka winjo ywakgi. Jotije yango ni twak magi kod piny owacho kaunti ma Nairobi ok osenyago olemo moro amora ka gimedo ni ng'anyo margi mane gichako chieng' tarik 16 mar dwe mokwongo pod biro dhi nyime. Kinde ma ng'anyono dhi nyime, ng'ikruok ma koni kod kocha osebedo ka neno e ute thieth mag piny owacho ma pod omoko kar tiendgi e kaunti ma Nairobi. A county that is now running away from the obligations that the governor himself said that is faithful to, and they will ensure that they are fulfilled. We are a frustrated lot, courtesy of a healthcare worker. Over 7,000 healthcare workers in Nairobi City County, they are aggrieved with their employer because of issues that did not just turn up on a day. These issues have been there for the longest time. We have been negotiating on these issues for the longest time possible. There has been some empty promises. We cannot sit with officers, agree on what to do today. We plan on what to do tomorrow, the weeks to come, and they run away from that agreement. Since KUKO started its strike on 22nd of December, and the rest of the healthcare workers started their strike on 8th of January, we have not had a constructive dialogue, meeting, or negotiation.
Kadhi weche mag masira jopuonjre moko ariyo mag skund senior ma Seikuru pio tere ora matana e kinde mane gidhi kanyo mar mondo gigo abal. Jopuonjre go kod jowetegi mamoko ne oter go abal kawachore ni chenro ma kamano ne dhi timore kar go abal moro machiegni gi chiro ma Yuso e oko mar aora. Jonyuol mag jopuonjre go koro dwaro mondo tend skund no chiw ler kendo obila otim nonro makare. Usweni si tulikuwa tunadhani tunapelekwa Kiuso huko kwenye kuna swimming pool, kumbe tulikuwa tunaenda Usweni. Ile ushindi mimi nilisikia kulingana na vyenye huyo mtoto wangu mimi nilikuwa na tunakaanga na yeye. Mimi nimeumia roho. The youth of young ages of teenagers to 20-25, they are very adventurous. So such scenario could have been avoided if extra care was there to reduce the energy. Ten county ma Mandera ochako chenro ma pogo chiemo magetudi 40,000 ne county no kaka yor konyo familia ma oro osekelo negi chandruok kendo osebedo kod nok mar chiemo. Kaluwore kod jong'ong maendo tim mar chal mar chiemo mantiere thoth gwenge county no nitiere kod nok mar chiemo chal makoro nyaka kony mapiyo. This county-wide food distribution programs aims to, 1, support the vulnerable households facing food shortages, 2, prevent deterioration of nutrition, especially among the children and mothers, 3, protect livelihoods from further losses, and strengthening community resilience during this difficult drought period. As a government, or as a county government, we remain fully committed to responding to this crisis through strengthening drought response mechanism, expanding water access intervention, supporting livestock health services, enhancing nutrition and health services, and working closely with national and humanitarian partners to respond to this crisis. Jaod maneno gai mar ODM Raila Odinga mama Aida Odinga komakore kod josir lwedo mamoko chako chenro machiwo tangi mating'o pi e skunde 126 e kaunti ma Siaya kaka achiel kuom yore mag kedo gi oro kod nok mar pi ahinya to skunde moluoro nam Lolwe kar chiwo bura mar Rieda kod Bondo. Kane loso e kinde nyasi mar chiwo tangi mar lita 10,000 e skund sekondar ma Memba e kar chiwo bura mar Rieda, Migosi Tony Yogo manotelo ne chenro no nowacho ni gigeto tieko midhiero ma nyithi skul mawuotho ndamo mar Aria ka gimanyo pi ginomiyo gibiro kod chenro makamano. En program ma wadwa tero gotenge e skunde 126 to wadwa tero tenge mag 10,000 liters kaka sani kaka uneno Professor PLO Lumumba Foundation mamago be osiepena nyose golo tenge madirom 10 ma support godo initiative ni. Mama Aida Odinga be nyose 100 tenge moko, Dr. Evans Kidero be nyose 100 tenge moko, Eliud Owalo be nyose 100 tenge moko. Koro en gik ma wadwa timo ka watero e skunde gi. Niwach shida maduong' mantie kata ne skunde wagi inwango ka nyithindo samoro wuok skul dhi tuomo pi e yawo. Mago gik ma wadwaro ni wane kaka wanyalo kedo godo. Jagoro mugiyore migawo masomo ngire Julius Bitok ochiko skunde mantie Gusii mondo yie okaw minne marowere 200 kawacho ni owinjo migi thuolo kendo mago menyo mane osekonyore. Koloso tich abich Sungubo Bobasi kaunti ma Kisii, jagoro nopuoyo jaod bura mar kaunti no Doris Donya kuom tiyo matek kendo ne nyithindo manyiri odok e skul ka moko ne omiyo omenda mar chako ohala mondo giyud kaka ginyalo konyore. Jotelo ma ne nitiere oseyo jogo marocho ratich nyithinde gwenge ka timbenegi medore e mier. Doho ma idolo Nyadala bende oyang kaka achiel kuom gik maketo hinga e kedo kod timbegi.
Main program ilikuwa our teen mothers. Nilikutana na hawa watoto wako na watoto ikakuwa kilio chao, hata sio kuwa na watoto, walikuwa na hamu ya kurudi shuleni. So nikarudi Nairobi, nikaongea na PS Bitok, akaniambia hata yeye amehuzunika sana na lazima atakuja huku Kisii akutane na hawa watoto awapatie solution in life ama hope in life. Sasa leo hawa watoto PS atakuja kujisemea kwa mdomo yao, lakini mimi ningetaka kuambia watu wetu hivi, wakati tunaongea kuhusu defilement, wakati tunatetea watoto wasichana, atufanye emasculation kwa wanaume, eti sasa wao they are lesser human beings. We are preparing better wives for them. And I'm here to be able to rally the girls, the 200 girls who are teen mothers, to go back to school. And I want to direct education officials right here in Kisii to ensure that all the 200 girls are back to school as soon as possible, without any condition at all. So I want to say that the government is very keen on ensuring that every child below the age of 18 is in school. So we're here to support the community. We're here to rally those girl children, which, as you know, His Excellency the President actually picked out Nyota, which was picking youth between 19 and 29 who are dropouts at Form 4, who in fact never going to college, to actually get help with Nyota, that funding. Wang'ado tong' wadhi Migori, skund primar Masoni ne obago nyasi mar miyo jopuonjre thuolo mar nyiso were gi gigo machalo kaka wer, miel kod mamoko. Nyasi mabende ten skundno wacho ni osebedo kadhi nyime kuom higni 10 mokalo. Japuonj maduong' mar skundno Titus Muo wacho ni nyasi ni magisebedo ka gitimo higa jiwo somo mar CBE kendo miyo jopuonjre thuolo mar nyiso were e tuke mamoko. Muo kod jopuonj mamoko Masoni wacho ni ber ka chenro makama itimo e skunde duto mondo mi jopuonjre thuolo mar nyiso weregi kaachiel kod jiwo somo mar CBE. Kata kamano giwacho ni loso nyasi gi ok osebedo mayot nikech gidwaro omenda mathoth ka koro gikwayo piny owacho mondo bed ka jolo chenro makamagi e skunde. Watimo maiga ka higa, nyithindwa duto te nigi talanta mopogore opogore kendo kawuono gisenyiso talanta go. Kawuono CBE dwaro ni nyithindo bed gi talanta margi, omiyo ka wamiyo gi thuolo mondo gitim talanta ni, en odiochieng' maber kendo nyithindwa te oa ka mor kendo giland gimachielo manyien. Next year ageno no biro bedo maber moloyo higa masani. Waseyudo ni CBE ni ok dwar mana classroom kende, odwaro nyaka outside classroom. Onengo bed ni nyithindo gi ochak kodgi gi piny so mondo mi gi develop talent kika gidonjo, nikech even in senior school nitie kama koro gikawo art and music, that path no ichake gi piny ka maka nyathi dhi malo to ng'eyo ni an gi talent ni. This year we are celebrating our 10th year. Na saizi hii mwaka yote tumesema wale watoto wenye tulikuwa tunanacha wakiwa high school ama primary na saizi washamaliza college, we are giving them that platform. Now they are working with us. We are giving that platform, wana work na sisi. Tukienda kwa shule tukishalipwa pia sisi tunawalipa kwa sababu ni a way of giving back to the society na pia kwa wale wanafunzi. Ya kora mogi wa kao yueyo Martin kawaduogo pod wantiere kod mathoth par ni tok yueyo obakelo ni sigana mar odiochieng' mar jogo moherore kaun en Valentine's Day kama intiere chal nade. To wantiere gi weche motenore kod sigana mar General Ismael Opande iluongo ni part 1 nikech pod gintiere kod mathoth manyambago ekonomio kik idhi mabor wa kao yueyo matin kende aito waduogo. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pau tuke.
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro mar ung'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwasi Rajabu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design o change. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo ng'ato mar rameny piny. Chick by Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Manaira Movie TV. Chiegni kendo nyakwaromogi er sigana madwa somo ni en sigana mar odiochieng' ma kawuono, nikech kawuono en odiochieng' hera, Valentine's Day. Konde mag boma ma Nairobi obedo makwar odiochieng' ma oganda hingo dhialo odiochieng' mar hera mong'ere ahinya kaka Valentine's Day. Kaluwore gi johala moso mawe chuny boma, yuto margi kawuono ni malo. Aina tok bengi maduong' ma CBK goro marufuku tiyo gi omenda kaka maua. Oganda moko kata kamano chal mar uchumi miyo gi duoko piny kwan omenda magitiyo go odiochieng' ma kama, kendo chuno ni nyaka gimany yore mamoko mag nyiso hera ne johera mekgi, osiepe kod anyuola. To the couples out there, this is a day of love. It doesn't necessarily mean that it's only for the couples and people who have partners, but you can also gift your family members, friends, gifts, and also flowers. Come and get a bouquet for your loved one. Very nice bouquets. Flowers are not expensive. Honestly, if you get such a bouquet from someone, you'll generally be happy about it. So expect more customers today. For the bouquets that you have today, the price ranges from 3,000 to 3,500 Nani water bouquet. So yes, and I also want to wish my girlfriend a happy Valentine's. Awinjo ka director maga nyiero e toke kucho gipenjo ni to gin magine tich ni to koro bro bedo nango. Ntiere jomoko mano bago men's conference kendo ochungi kod secretary tugo makamano kodonje jionere chieng' wuok tich. Ka wadhi nyime, udi 35,000 e kaunti ma Kisii oyudo teko stima e bwo chenro mar last mile connectivity. Tok piny owacho malo keto omenda maromo bilion 2.5 e chenrono. Kolose ward ma Kiogoro, Nyaribari Church, jatend migawo ma teko Piyo Wandayi wacho ni piny owacho keto maineno ni jo Kenya duto bedo gi teko stima e udi mekgi kaka yorno mating'o malo uchumi mar gwenge duto mathurwa ka maonge dewang'. Wandayi mane oten kod jood bura ma Nyaribari Church Zahir Janda okwayo jotelo duto oriwre lwedo ni dongruok ochoponegi e gwengegi.
Na katika kaunti ya Kisii kwa jumla 2.5 billion shillings, bilioni 2.5, kuunganisha stima kwa nyumba karibu 35,000. Mambo ya maendeleo yanahitaji umoja wa wananchi, na sana inahitaji umoja wa viongozi. Mheshimiwa Rais Ruto ni rais wa kila mwana Kenya. Mimi nimekuja kwa ofisi yako mara kwa mara nikikulilia mambo yangu ya stima, na wewe muliongea na rais mukakubaliana kwamba Nyaribari chache iwekewe shilingi milioni 250 ya stima isaidie watu wetu. Tunaelewa? Yakoromogi walimo Walter Nyambaga kod sigana mage odiochieng' kawuono tich abich wa keloniga chenro mar gin kanye kawuono wanuoyo ni ka wamenyo jalweny marauma manosedhiero taya jamadar Ismail Daniel Opande. Walter Nyambaga kolono matut ni General Opande ni kanye to timang'o ma en kare mokwongo part 1. Gichirgi thuono maragwata muting'odo nyuka kataliet jamadar Opande ne orakore kod kweth jonjore mane obalo kod piny owacho mar Sierra Leone ekamane gibambe mine rowere kod jowuoth bende ne gimayo mwandu. Your people misbehaved again. Today you have lost even your rank. You understand? You've lost your rank. Piny maruma ingo yierombo kod thoth General Opande ne odhiero tayi higa mar 2005 nyaka sani en igni 21. To en kanye? Mondo wahero sigana ne wachopo e boma maduong' ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu e gweng' ma Mukumu, alwora okwe ka iti yien motwo ema kudho wach kod biye. Embaka wachako penjo kama ne Ismail Daniel Opande nonyuolie kendo some. Nonyuola Gendia mission kaka wacho no higa 1943 somo na machako Gendia mission. Kase somo Gendia mission kanyero to adhi intermediate school ndalo no iluongo ni intermediate school Ongalo. Bende mana machiegni Gendia kanyo. Bang'e adhi Kakamega High School. Amane adhi asome Kakamega High School, and then bang Kakamega High School nadhi Kisii, high school bende nikech ne niti no watimo form 6 kuroero. Bang'e kasetieko kanyero to adhi loka UK ema kura adhi asome ma asomo weche mag lweny kono. Jamadar koni chutho to chunye wuon ne geto bedo kil kama loka e kata odoko ni wuon mare ne mana kod nyadiel to kod nyagweno maduto ne ok nyal sire e sombe. Ne ok an gi gombo bedo gimora mora, but no adwaro mondo abed lawyer. Mane gima nadwaro. To nikech wuonwa ne japuonj to kendo embe ok ngima ne ber ahinya. Ema nomiyo adonje e lweny. Bang' rieny ka sulwe somo mag lweny e pinje mag Ingresa, Opande nochako tije kaka majoni manyono wasigu. To mana kochakore gi kar jolweny Malanete County ma Nakuru. Tich mar lweny mano kase tieko somo lweny abiro chako tich Lanet Kenya ka aduogo Kenya. Kuro achako Kenya kanye magine lwenja chakore kaka second lieutenant nyaka kuro abedo Major, Lieutenant General. Duto Kenya. To ere kaka ne oyudo thuolo mar bedo jalup jamadar mar jolweny e pacho ke boloch
ma Daniel Arap Moi. To ka in gi hamu kendo in ng'at ma gi gombo dhi e nyime, lweny nigi nafas mar miyo ji dhi nyime, ema nomiyo an achako piny to kendo adhi nyaka malo. Peace is here, eh? Debed ne ogone kwano Arietha e kose to marang'o jatend piny Ghana machon Kofi Annan manene ruodh goro maduong' e riwruok mar piny mangima nokwaye mar telo ne jolweny 17,000 e kelo kwe e piny Sierra Leone kotudore kod Moi. Ndalo mane an gi Mzee Moi kaka commander in chief, nochopo kama nonengo ne an chiegni bedo namba ne an namba ariyo. Ne an namba ariyo mar telo lweny ma Kenya. To Kofi Annan nokwayo jaduong' Moi, nodwaro ni mondo adhi akony kelo kwe e piny mar Sierra Leone. Kanyo ema nomiyo koro adhi ok ni ne President Boyor ok dwar ni mondo abed namba achiel e Kenya ka. Mano gima jowa nyaka ng'i malong'o. E tiponi jamada nenore ka gima temo loso kod jolweny ma en godo e piny Sierra Leone, kama jopiny ochikore kendo kikore bang' lodho oko gige lweny moko kuom jonjorego. You know, jok ma iluongo ni rebels ok chal kaka in gi an sani, kaka koro wawuoyo sani ni gin jok mawinjore, ok gin jok mawinjore. Gin gima gidwaro chande ema gidwaro ni mondo otimre, otimre. An awuon gi joga nyaka ane yo ma abiro deal gi rebels gi eki ma gibiro winjo gima dwaro. Jamadar kono wani kwethno ne sando jo ala kendo bambo mine gi thuon e kendo rocho ratich nyithindo makata sikul bende ne olo. En piny ma onge koro gima luongo ni law and order. Jok madwa marichogo eko jo rebel gin gik ma gitimo gin mana gik maricho. Ok ging'i ni ani to pinywa ni ere gima nyalo kelonwa kwe pinywa ni endi kata nyalo miyo wawinjre gi wananchi gi mano ok gidwar maricho. Ane makelo e giko mar miweche manyien chenro ne en mar migago odiochieng' nitiere kod mathothero. Kamano Walter Nyambaga kuom siganano mano mana kare mokwongo gi dho ngere en part 1 matin ni part 2 pod biro bedoe mondo yud siganano matut kendo ing'e ni to General Ismail Opande ni kanye. Mano emokelowa e giko. Kiyudo flower sawa, kokiyudo sawa, odiochieng' pod biro rumo. Koromo saa 8 chenro ma pau tuke wantiere kaendi kod Willis Odembe gi Armstrong Osutwa. Wanere.